Kopogore koda mano, wadhi nyime kama Jagaa bajet mapacho kama Margaret Nyakango wacho ni nok mar omenda en achiel kuom gigo ma osemono apise mar dhi nyime gi chenro mage kaka owinjore. E kinde mane ochopo e nyim komiti mar Senate mochung'ne weche mag omenda, Nyakango nochwalo ywak mare ni e kinde mamoko chune mondo mi otim chenro moko nus kaluwore gi nok mar apise kata omenda manyalo konye e tije ma kamano. Kata kamano wacho ni chal ma kamano ok bi mone timo tijege kaka katiba dwaro. My office will continue to undertake monitoring and reporting on the implementation of government programs and projects at the county government level. Due to inadequate funding, my office has not been able to monitor the implementation of projects at the national government level. From the foregoing, the budgetary provisions, and here I refer to the control of budget limits in the 2025 budget policy statement, will be vital in ensuring effective implementation and reporting on the implementation of government policies. It should be noted that in subsequent years, additional budgetary allocation to the office will be important in ensuring that the office plays a more expanded role in the realization of government policies and agenda.